Pacho kae gino mabende koro sani osekelo paro mopogore opogore. Wadwani wawinji ahinya te yore motenre kod chike mathur kani to bedo nade mwagi ka mwagi kene. Oimore ahinya Eric Komole, rio nade mose nyikwara moga jwang'. Erokamano ahinya, rio maber. Ane piny ma Naivasha bet ong'ich to okumuna oluwo gik matimore Nairobi. Gima do timono to bende nasewacho chon ni ne dhi timore. Ageno ni birio maber kata ka news ng'eny kamano. Erokamano ahinya Komolo. Kapok wang'iyo gik matindo tindo kata kapok wadonje e kuku mar wachni, nyiswa ni to koyier jotelo mapile to gichung' kacha giting'o muma kendo gikuong'ore ni gibiro luwo chike mapacho ka kendo giting'o motese ni constitution mano katiba bende giting'o nyaka muma ka gisingo ni gibiro luwo chike mapacho ka kendo gibiro tiyo kaluwore gi chike moketi e thurka. Gik nade kama jatend piny Kenya mantiere malo mogik mabe noting'o muma ni chako timo yiero moko magina taro mar chik. Ere kaka wagika? Oking'eyo ni jatend piny ker ber mana dhano. Nondiko katiba neno wacho ni nyaka iti gi ng'at ma tije en loso chike mage jok mane bunge. Ka en chik maduong' nyaka obir raia wagone referendum mane wagoyo mokelo katiba manyien ni. Ato nyaka wabed gi jok matemo implement chike, gitiyo gi chike go. Mane kama ker nitiere gi ministers ge. Ato nyaka wabed jok ma kiparo ni ker ok chigi chik maber to itero negi mondo gikon wan to bende kaka otime ni bego ne otime. Mane judiciary koro ker notimo tije mondo yier jok monodwaro, lakini ng'enywa to ne par ni constitution manokelo mar chief administrative secretary miluongo ni CAS gi kata deputy ministers gi to onge katiba. An tich manomiyo gi gin tije monego bed timo miluongo ni state officers. Koro king'iye maber inyalo wacho ni chik tiyo Kenya ka nikech ker ne weyo ni kosemiyo joka kane moseche mambuma to gidonjo ofis to doko ni kawuono ni mago na oketho mana sa. And obviously wambe ne wasewacho chun kane wang'iyo katiba ni ok apar kata Uhuru ne do osekwero ma ok ango do wacho ni position mar CAS rach kata Uhuru ker mokalo cha bende osekwere ni giwich teko no okogolo joge tich. Ruto koro nyaka golgi nikech ok odwa bedo gi thuolo ni ng'ama chalo president komi kadose kono notim gimoro temo kiuka nikech en gi executive power mano ok rule of law. Koro atarajia ni jok ma ne chamo muma mar CAS go ok dhi bedo ofis. Agombo ni kik gidhi kata koto wapi nikech mago be ketho pesa raia. Diere ni mana chalo mana BBI logic mar do ma high court ema dhi bedo koto appeal ema biro bedo supreme court bende koro ketende ketho pesa wa focus e tije ma katiba o envisage machalo me bedre kodi nyalo dhi CAS go bedre kata tije mopogore kata bot mopogore. To nwayudo ni lemo gi Komolo nolos gi kacha nochuogi gi jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta to bende jogi notiatia motieko sani to koro nochako yier gi mabende koro kwano omed nyaka 50 gi wiye. Ang'o ma koro opogore gi sechegi no wako neno ka doho nochungo gi e tielo mokalo? Uhuru ne wiye tek. Uhuru kane do kwero gimoro to somro no ignore. Sana kane neno ka ndalo cha ne weche handshake jane koro ne en gi majority ma comfortable with parliament. Okolo ni gik manotimo dine richo te nitiere manotimo mane nitiere luwore gi chik but nitiere gik ang'eny ma bende dono kwere to endelea motimo. Koro shida ma tofauti mantie sani en ni jo Kenya bet riek maloyo higni 5 mokalo. Koro sani endi koponi ker msani ni endi obukore ni endelea gi jogo ero to ibiro neno kata ka maandamano timore. And of course jok mosomo chike kuro biro mna kwere. Remember ni shida ok wan go gi jo individuals nikech gini notere e doho gi Law Society of Kenya gi Katiba Institute gi. Shida wa gin jok bedo appointed go. Shida en powers me ker ni bende nyalo timo appointment ma chik okomiye.
iwinjo to doho osewacho ni ok onego tim. Koro kapo ni Ruto dobedo gi wich matek mane Ruto nigo cha warit wabrono ni kuma tere kata kaka nene taneno kodho luwo chik nikech en owuon osewacho ne obro luwo chik kaka doho wacho nikech osewacho bende ni chik onego bed ni tiyo gi chik bende chik ma apply ne Eric Komolo ema onego bed ni apply ne Ruto ka wan gi shida tidhi e court to interpret. Koro political environment oselokore and nyaka ker lu chikno kaka doho wache. Doho wacho gik ang'eny ma samoro ok nong' thuolo donje. Achiel kuom gi en public participation. Ok ichiew gokinyi tilando ni in gi vacancies, in gi thuolo mar dhano 23. Aeto kiny ne ji ose apply mar okawo thuolo mar 23 to kiny ne kichiew tigolo i appoint dhano 50. 27 gi ni igolo kanye, vacancies no kanye. Mteni Oruchi nyalo wacho ni in gi thuolo mar dhano 100. Koro ing'eyo ni katiba onge framework ma wacho ni ng'ato achiel ema amua vacancies te e public service. Emomiyo iwacho ni timo public participation, wacho ni nyaka i advertise nyaka GB. Ka ng'ato nigi kes moro kuom Eric osekwalo kamoro tiwacho ni anyien osetimo kama mondo ama nong' thuolo mar defending myself. Koro dhano 27 mane oketo manyien gi, mane oketo kisiasa gi, kata ng'ama no background gi onge. Only get the whole idea of public participation. And aparo ni jo Kenya oseriekore. And mane matimore Finance Act mane bende ne jo wacho ni however much you interpret it, onge yoni nyalo keto gimiluongo ni housing levy charge. Chaki wacho ni ok en tax. Ado kiluongo ni en tax to chaki wacho ni ok en compulsory. You know, that's confusion kelo mang'eny gero. Manda pano bono thuolo wa discuss chieng' moro. Komolo ma nyiso ang'o ewi kit doho ma wantiere go ka bende mana kaka na nyisi ni nitiere okang' mane wachne no dhi mbele ma onge kaka no chunge kaka sani to koro doho kendo chako wuok ni magi gin gik midhi tim ataro mar chike mathurka. Bende paro ni doho ma pacho ka en doho ma bende oganda nyalo bedo go gi geno mar keto lai makare kit telo mojo bed ni bedo kotenre kod chike mathurka. Ang'eyo ni ji mang'eny Kenya kae nigi to gi doho. Tiane ka ji ndiko e mbui mang'eny giwacho ni doho odonje bedroom gi sirkal masani ma Ruto niendi. Adieri makende en ni ng'eny judges ma Kenya ka gin joma somo seriously. Gin joma ne telo ne joma gisomo with the top students e classes gi. Gin joma bende ose travel piny ka gi oko mang'eny. O gin joma ng'iewa. Koro ok anyal wuoyo kuom doho te nikech doho dhano ng'enye. But ang'eyo ni individual judges gin jok ma riek masoba mabiro ng'iyo piny kaendi beyond jotend siasa, beyond ambition ging'iyo ni chik wacho ang'o, Kenya ni kanye to Kenya dwa dhi kanye. Jamuhindi bende nitiere e bench niluongo ni Alim Visram, ne jaklasa. Ang'eyo ni en ng'ama professional. Ang'eyo ni biro apply chik in a sober way. Iwinjo. Koro kipachan kaka nene pile ni doho individual judges gin joma independent, gin professionals, gin jok ma kaka mibadho jisi kiwacho ni ji kao mibadhi gero. To nitiere ji mang'eny matiyo gi nying judges, mano badieri. Ji mang'eny matiyo gi nying judges nigi nyalo miyo gi pesa mondo gilok pachgi, but mago jok ma ok gin agents mek judges. Koro an ang'eyo kaka ng'at ma practice ka ng'ano bet samo nigi thuolo mar bede do opande mar hearing cases ni 99% of the time wacho 99% of the time case iloyo kata ilielo gi kaka ipange. Gikelo cases ma wik tibro do. Hello. Ai, kumola winjo kanyo. Koro adwa jo ng'eny ni doho ma Kenya ka en achiel kuom doho ma progressive sana Africa kaendi ma very independent generally speaking. To mondo ko uru dhano 2-3 nyalo bedo jo mibadhi e iye kanyo. Mago be timore. Ing'eni skul ka skul nigi jo neko. Chiro ka chiro I mean.
Kapod wantiere mana mago motenre kod doho mapacho ka Komolo, jal buche mag doho kamoting'o Hedwig Ong'udi, Alema Visram kachiel gi Kanyi Kimondo, giduto giango ni meto mar kwan mar jolup jotend migepego ma gin 27 manomedi kipimo gi mane nitiere chon ma gin 21. Dibed ni dine ok omedi kwan, deni doho owegi aweya gitiyo kaka ne gitiyo e ndalo tend Uhuru Kenyatta, koso dobedo nang'o? King'iyo judgment no te, to ineno ni ne nitiere pogruok moro matin. Ne gineno ni samoro dhano 21-23 to nitie public participation, to nyalo wacho ni ker nodwa temo luwo katiba. To kisomo judgment no te kaka en, to pod giwinjore gimoro achiel ni position miluongo ni mar CAS ni en unconstitutional. Koro kapar ni nikech kone nitie public participation dhano 21-23 kande, ne nyalo loko the entire outcome mar case nikech position mar CAS niendi adwaro jogo gi nyalo ber kata doi ne bich mokalo nokono uru ni gini en unconstitutional. Koro ginuo mana gik ne doho wacho chon. Ne mana koro context mopogore nikech mae ni koro dhano moko 23 even not tim public participation otim ne gi interviews kechal kamago gi apply to mano be position mane bedo declare. Koro kipacha to kapar ni wach kuma unless wadhi referendum mwa kelo an Kenya ka wahero shortcut kwa dwaro bedo gi CAS gi deputy ministers kendi nyaka doga molok katiba nikech mano idhi referendum iluongo ni local structure mar executive. Koro all said and done kapar ni ne outcome dhi lokore moloyo gimono kawuono. Bang' ng'eto mar doho ni Komolo, ere gima koja jatend piny Kenya William Ruto dhi timo ka bende sani koro wantiere geno ni ang' nwawinj kowuoyo kata wadhi neno okang' moro amora modhi kawo kaka jatend piny Kenya bang' doho wito lemono oko ma jolup jotend migepegi. Ere iluongo ni options kata mana giga ma bende idhi tim gi jatend piny Kenya William Ruto, ere okang' ma koro entiere go kaka jatelo kotenre kod wito mar doho no? Ker kaka dhano mantis katiba wacho ni en ok nyal tere e court kaka individual. Koro gima dhi timore to kaka dhano tonge en mana ni koro business no dwaro gi koro kudhi bedo go. Koro en manyako dog drawing board nikech an gadier ni en gi lawyers mang'eny ma nitie moluore monego bed ni osekone gi giendi. In fact, lawyers onego bed ni osekone ni doho nosewacho chon ni ng'ama katiba ok envisage no bede cabinet minister 22 gi deputy gi president dhano 24 ka okonego bed no medo kaka ichomedo malala gi ni kande mano be biro kaka doho tamore. Koro gima ker nyaka tim sani en ni ower okni olwalwa chik owinj okinde motegno ma ok ni ofis kanyo manyo pesa gin ofis kanyo mar serving Kenya kagi kore ni okonego tim kama to we kapod discuss wach CAS gendi jok mano beda pote go gima nyalo timo malongo koro onge kidero geno no hang mara gine rambe recruitment mar party ge jalo gima nyalo timo malich onge kunu gino wende gi tuono either migi tije moko ma bit katibo oye inyalo kete kada jambetre kata wege gi doga alagi ne ang'eyo sibe kama kono chalo sudi wanda kusimano kete CAS ge nyalo duogi practice law kaka watimo kadi edi mondo kik wabedi ni wafocus gi mar constitutional. To kapar ni biro bedo gima ber kopo ni ng'at manie ofis machalo ker nuoyo ma usa machal kama matindo giendi ginuogi pile wasiba dhi ati court kata finance act ang'eni bonongo koro ro discuss ng'enyne ok richo but around 10% karacho bisabai dinegi winj experts chon giwe chuno gigi e bunge kata court mano piem data dhi kada da otimore. Koro wabedi in fact ogena kerkedo wabedi gi jotelo maluwo chik nitie gima chik nitie ka and remember ni jok mane cha implement chik e ndiga mokalo sani onge telo te wao kizungu wacho ni transient. Koro kata jok ma implement chik ni kawuono gi gawo maru machalo kuria gini gibiro bedo maonge ofis kade bangi kata bangi gi bich
So again, we open the rule of law, no predictability. It doesn't take a word of opinion. One normal. From one of my team and or drawing board, chuta anything you cost of living. So, Okapar no other unikas, the Dano Prabichi, get it to my ministers and team, directors, ministers of team, Karasibu Savans of team. And Kinan Okaka, you meant to go Lego, which are looking more reward to in some European and Manaka, only of you only rebel, Martin to me. Man of the Maishan at Yellow Rebel Cordwara, but public positions are going to reward based on, Kaka, give you rebel, Kagi. Ngami anya ni bende giga gimeno gi family ne so and possibly you disagree ngat man position that the government mo ko yanyi so if you can easily tell in chapate maber and do neno gi becho awinjo kiwacho ni jatend piny Kenya William Ruto onge kod ok nyal tere e doho kaka ng'ato mano ok ochomore gi chike mathurka to bende jok mano yier ma chalo awinjo kiluongo nying moko kanyo jolopyo migepe gi bende gin tere ko thuolo matero case ne gin gi wuon e doho ka bende gidhialo wuok ng'ar ka ng'ato wuok ni ma gimbe koro gichoma doho kaka jotelo ma bende koro no wit lemo margi oko bentie ko thuolo no e chike mathurka. Already ngat pachalo Isaac Mwaura anaparo ni Kidero bende ne giketo kinde mo they represent gi court kanyo ka interested parties koro gin wuon obviously ratiro to gin go mar dhi court ka gidwaro but court ok kidhigo academic exercise so kijadok with the same facts makok no sikiko sani ichaki wacho ni chako ni dwaro tiji koro aparo ni sauserumo ne gin mar dhi court kendgi but adiere ni ne gin represented e case ni adiere na neno kata TV sa poco budho ba neno ka asa guru jalo gi mane ne court kanyo koro gin already gin represented but aparo ni gipenjo ma deep ni individual rights gi kuringi na koro nitie ga individual rights makata nan go right to life, right to freedom of expression again jalga mago ato ntiere ga public rights koro en ga balancing between rights for individuals but which and the rights mar public because ne de chulgi pesa ge ne de chulgi pesa wa mo ne mo chopo ne de chulgi e de megi security mo ne mo chulo ne de megi gari mo ne mo kiti fuel gi pesa mo shuru koro onge kaminya lo wacho ne individual right mother of the beach mo mitich o supersede rights mar public mar country mar Kenya madwaro ni bed govern the rule of law upon katiba gi to kamago ora paro ni ma institution ma ratiro mar dano prabich go ratiro oem kaka wajo public koro kapar ni kata gidie go to out gambu go program enya kapar in fact ano kanya advice ya pani en kata pesa bedo no kale mogi kani chugo gi kumulo no chugi kaka gino mabene ne chalo zawadi moro mane miyo jogo mabene no siro lwedo kara jok midwa ni mondo lombi odonje piny owacho iparo nade nyaka benin tiere chenro mane giseketo kare kaka ne gidwaro tiyo kanyakla gi mondo gilok kata kit siasa ma Nyanza biparo ni ma ere pogruok mipani madhi kelo ahinya te yore go mag siasa e gwenge ma Nyanza kinyalo no ni thoth oganda Luo no yudo thuolo ni mar bedo e lemo mar CS. Nitiere question inyalo pogede riyo nitiere mokwongo mar ka jogi prabich gi benosei korem gisedonjo ofis gisechako timo gik moko aparo ni moko no ne ni ready adir chako tich to moko kuom gi machalo Dennis Tubito chalo magi pod chalo magi na nyathi so aparo ni moko ne ok gin kata ready mar bedo senior positions mano omigi goero to nitie moko ma genuinely ne dwaro to koro do gi public interest supersede gi kidwoge ginene wach Nyanza nicho miwa dhano ang'wen ma represent counties kote igolo counties ma Kisii ma oke ango piny ka ebi nyaka ne Kenya no uri gi pauchel gi wiye mokalo ma assistant ministers ipogo based on geography iwinjo Homa Bay osebedo kata gi ministers ariyo
to gima important en ni bende gin ala kata ndalo kanu chande mo ine miyawa gi seche te gima important ming'iyo ga ka bedo ga important long time be gin align gi gik ma ji pare kwe en adieri ma kik wawuondre ni gima otimore 2022 oshok ji mang'eny ne weyo ni telo ne mane waparo koro shok machal kamano bedo gi thuolo mar ji mondo realign koro en ratiro mar jowa mondo opogre odhi kuonde ma gidwa dhiye en ratiro ma katiba be mogolo ni mondo ng'ato kaw political stand an shidana en kawo stand ga yany and I would rather be disagreeing with who disease kati support of Ruto kati support of Raila kaki duaro support gi respect pero shida en siasa manyansa samoro ni turbulence adaparo nitiere some immaturity mar jo ODM nikech gimbe gi threatened aito immaturity mar jo wabe defect nikech gimbe gi defect ga yany pero I hope ni wabro bedo gi thuolo mondo wabedi conversation mama chwa wajogo wate anyikora mogo wate ngamnodungo ngato Homa Bay kata Kisumu kata Siaya kata Migori onge nyuolwa kanyo mane thuolo rikwa so wadwaro ni jotelo kata ka disagree to gibed gi respect agombo ma thuolo ma aseno ka Azimio potingo agombo ni Azimio bed gi self reflection en achiel wacho ni no kwal kura it's one thing inyalo wacho it's another thing wacho ni process stable meyo station Kiani be inyalo winja podi Dr. Komolo nyakwara mgajong mano kanye Dr. Komolo mabende en okil wagoyo mbaka ewi mago motenre koda lemo mar CS kata jogo mabende gin jolup jatend migepe mapacho ka en leo mabende koro kawuono ni doho owalo ni en leo mabende noketi tokchi kabende magi gin ji maromo 50 gi wiye nyakwara mgajwang ji 50 mabende sani no yer gi jatend piny Kenya kaka jogo mabende gin jolup jatend migepe go kabende sani koro doho mamalo doho koro no wito oko kabende wathoro mana watemo mana mono mi wangi mago motenre kod wito mar doho no nyisa kacha ni Komolo seduogo daktari kinyalo winja nyiswani to esechegi kopo nono ni winjo kiwacho jatelo mokalo ne ntiere kod na winjo kiwacho seche mokalo dakika machuok mokalo ni jatelo mokalo ne ntiere kod wich teko moro manomiyo odhi mbele kendo jogi nodhi mbele motiya pisi mane gitie no pono ni mabende otimore sechegi wayudi jatend piny Kenya William Ruto odhi mbele gi jogi kabende gitia tia kamano madhi nyisa ng'o kit telo ma wan ge pacho ka nyako tenre kod luo achike mathurka mano nyalo bedo marach sana matiende ni koro wadoke rule of anarchy matiende ni ji ketho wacho ni do onge maana Kenya kaendi koro okagombi ni wachop kanyo okapar ni wadhi chup to kopo no temo timo to obro tiga gik mang'eny manyalo lose control mare ji nyalo chako maandamano obro miyo opposition platform mar chako di campaign gi jal kamago and obro lose professionals machalo wan nikech wan wa survive the rule of law koro kopo ni ochunogi to samoro koro wanyalo move to step ni koro pesa mochunogi obed pesa ne Mara, nyaka wa hold individual public officers active. Nikech jogo nya bedo fiscal chuli be. Ko kapar no dhi chopo kanyo and aparo ni Kenya sekalo. Gibindo ngoni mangi business la kamano. Kenya ikwane na Kenya kende. Do piny mangima check ga so president gi team no go kaw gini positively
Kwa moja managa kiwinjo na mano kanyo Dr. Komolo Eric Kain tire gweng mana Ivasha kata kamano wagoyo mos kuom ng'ikruok dual code network kata kamano wathoro winjo koya kuome yo matanya kotenre kod gino abende koro dhi timore pacho en dwaro mare kata en gombo mare nikikwagi kama koro jatend piny Kenya William Ruto dhi tayo pacho ka eyo ataro mar chike mabende no kuongore ni mobro luwo bende koro no chamo ma jatend piny Kenya ma pacho kanya koro mga juang en thuolo mabende koro ang nwangade kayon kecha ng'ikruok mar wechego mag tudruok kata kamano en geno mara ne yudo puonj makende kata kamatin kage kacha yudo gimoro nyakoro mga juang kotende kod chikego mabende tayo lemo mag telo mabende ithoro chuogie pacho kae turiko dakano kana sadeke wa enkwado gi weche manyien e chenro maro imore nyakoro mga juang gesani yena munda we to kamano kuom bedo kodwa nyaka sigi nyinga Lydia okay.